nyocha antiere bondo, nyocha adwa shogole kane dawa e wach mar sitima. To ka wadhi kode ka power nikech stima ochopo skul, wanano kesa kwa bondo kowak. Stima king'iyo public school, stima obedo drop. To kidwa kao stima ting'isi ni ok wanyal miyi stima gi e polni, nyaka wadhi e main pole kama transformer nitie. To e transformer kanyo yudo kidwaro kata poles 5. To kidhi ka power ting'isi mondo uchokru dhano 10 mondo uter 30,000 mondo oketnu stima. Koro nari liwanda kama en e gweng' ma jomo kete stima ae, to ka pod waonge stima, kichaka bom, ibiro Kamnara, ibiro Nyawita, ibiro Baropuk, iyudo ka Baropuk Oburu nigi stima kara ela stima liele, lakini aora piny mwalo ka Nyawita stima onge. Ere ng'ama asenapanga mondo ting' bade owach kariambo. Koro jodalawa, broad-based mwabeteni, kik wabed uru e broad-based ni jomoko chiemo to in ing'isi ni kumi bila break. Nyocha ka kidhi general plastic industrial area ondik around 3,000 people's employees, to nyocha giloro because of tax. Dhano riembi, kichung' opposite pao, ng'i bathi kocha cha Kiful ni e dhoget GP1 GP2. Kabiro ka awinjo no miwa kili gini ni Linda Ground 4 million. What can you do, William Ruto, to rescue our people? We are not here to fight Kikuyus. We are here to fight for better future. We are here to fight for better nation. We are here to fight for employment. Koro jodalawa nyaka watang'uru. Kara Raila Amolo Odinga nodonje broad-based to keto 10-point agenda magi sign agreement gi Ruto ni we have to do this. To jogi Ruto pokotimo gigi. This 10-point agenda Ruto pokotimo. Well, we want to negotiate with Ruto on the table while gik moro beni watimo nwa mondo mi wa support coming 2027 pokotimo. Koro jodalawa, we have to be king. Ang'iso jodalawa, to dhano kong'e. Kawuono kanindo, wochena kata ndiga moro mariembo kadhi Jua Kali Silicha, jodalawa kokumi owadwa kia kaka ndiga ni nobiro. Nyathina wuotho kadhi sikul gi tiende, to ndiga moro beni nyathina riembo ukao owadwe moro riemb ndiga ni. Nyathina nitie, minwa chiega nitie, omero buru okia kaka ODM nobiro. ODM oken mar Jaramogi. ODM belongs to Raila and Raila family. When Raila is not there, Mama Ida is the patron of ODM. We Nimira reject no. Manu Girgi, he has power and authority to command by all means. Mondo ODM of Imbele. Kawonu Bilon Waka, we have to follow a man Raila we respect his ideology and philosophy, because Raila could have stand in a public domain to address people without being touched by Wanga Tiongea, without being touched by anybody. Koro jodalawa, before we enter, benitiere something that we are going to get as a Luo community. Oruanga, gidhi kachacha mondo gibagen, omegi pesa, function matimore Mombasa, Ruto ema support. Kawa penjo ni bwana, pesa ni akanye? Where is this money from? To wan gi pesa account pesa kuogi. Gin gibet ni sani wase donjo, wan Ruto ngeni osego kwani Luo se donjo yote e full. Maonge bargaining modhiye, nudwaro deputy, nubiro to seketo ukanye. Ofuko ne. Koro jodalawa, wanenuru marie. Jakoyo Midiwo nowacho ni bwana, onage ubro neno mudho ka Raila onge. Mudho ni ema koro waneno. Joka chiemo, sani wan gi chama kata sani nitie joma dhi e chama ka. To chama ni sano Robert Kawadhi Mbadi Finance. Robert Kawadhi ti o support wa, inyalo kao loan kachacha, titimori nade. Ikao loan, to kidhi Magunga sama wuoyeni, kakoth ochwe ndara madhi sindo, ok inyal riemba piko. Magunga ongeo? Ongeo. Kiwuok yo onge. Bwana kachacho ole chuodho to kol chuodho mol ta sani. Then last year, but one, nyaka sani onge. Karuto biro Homa Bay to we $1.5 million. Majalupo. Idwa divide ne jokindu tidwa dhi Homa Bay as a county 5 million. Wadwa nyiewo go fridge, kosen pesa mwachamo donje iwa.
Orobe ni wa preserve. You know, we have to preserve our fish. Mondo mi rech wa kik kethre. Janyiew kabiro to yudo ka rech fresh. Ero uru kamano jodala.